Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wanono go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Geno ni uriyo maber nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie gotieno. To kawuono wago tach e piny mar Uyoma Kagwa e dala jaduong' Dan Ochuodho. Kama kawuono thuon wach mwadwa wagogo kom piny kaka kuneno ka wan kata gi jodongo moko chien ka. Wadwa ng'iyo chenro mar dhi nyombo. Wadwa ng'iyo ni to gin okenge mage ma Rabongo Ajwang' noketo ni tayo jalno madwaro dhi nyombo. Warwaku nyikwa Ramogi. To kapok wachako twak, e bathe tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot, wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Musa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou duto kama untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Kolo Kokola. Nyaruoth Nyalego nyadhi. An okego chieng' ochunge go chieng' ojula. An yuor Alice Ogot, nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege. Mano nyako ma ong'e mako twech kendo kidhi thurgi tidhi kiidho ndege. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka to an kod jaduong' ma wendo ma en wuod Uyoma Kagwa ka. Jaduong' adwa ni imosi nyikwa Ramogi kaeto inyisgi ni nyingi en ng'a. Abende amoso nyikwa Ramogi nosawre uru. An iluonga ni Peter Agumba, an wuod Mise Malaku Moke. Malaku Moke en kwar Dan Orwa mar ariyo ka, da, ka da, kwar Dan osetho to en ema koro nodong'. Koro an to an jakagwa modak Malela e gweng'wa kendo an yuor yuor Mary nya Kisumo gi Dorka nya Naya. Erokamano yuor Mary nya Kisumo gi Dorka nya Naya. Naya cha nitie i Uyoma. Uyoma mamwalo komochiko nam madhi go loka. Erokamano. To samoro ok awinjo ka ituge kanei. In okejo mage? An okejo Nyagoko, an wuod nyar Kabudho, Kanyigoro, ei Asembo. Kanyigoro ka to neru man ma inyalo chogo ming'eyo? Nera maduong' ne en Charles Dulo, mane ruodh Asembo kanyo ero. Erokamano aneno ka in nyaka koth ruoth to nyikwa Ramogi ing'e ni samoro kok iwachie ni to in kaoch jomage to wen ko wabet gi musumba ka. An nakendo nya jo-Uyombwa, akendo nya Katweng'a. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' achiel kachiel wadwa ng'iyo chenro mag dhi nyombo. Nyakwar Tau Kogot, kapok wachako twag nyikwa Ramogi chenro mag dhi nyombo to nyise nyakwar Ramogi Ajwang' gimomiyo jaluo nyuomoga dhako. E wuod Nyakabilo mano ber. Nyikwa Ramogi Ajwang', jaluo ma nyakwar Ramogi Ajwang' nyuomo dhako nikech odwa ni mondo odongre. Oganda ok nyal betie ka dhako onge nikech dhako ema igerogo oganda. Tiende ni obiro nyuolo ji mabiro bedo yawuoyi kata nyiri ma iluongo ni joka ng'ane. Mano emomiyo jaluo nyaka bed ng'at ma nyuomo dhako, ok ng'at ma chwe musumba. Ng'ama chwe musumba en mana ng'at ma nitiere e juogi maricho ma koro dwa njawo e anyuolano ero. Erokamano nyakwata. Kwera Ramogi Ajwang' geno nyakwata oselero gimomiyo jaluo ne nyuomo dhako. Jaduong' ka nyikwa Ramogi neni to neni ka ng'ama osedak e pinyni aming'a. Dhok adi monego onyuom dhako? Nikech tinde waneno ga ka rie mana e ndara gi diel moro achiel. Eh, mano ipenjo maber. To gimoro nobiro ka nisomo. Koro kawo nengo oketo malo kaka ninyombo chon. Nikech chon ninyalo nyuom kata dhok auchiel tikwano ni nyombo maber ahinya. To sani to nyiri inyuomo kata dhok 30 kata gweng'wa ka nyocha onyuom nyako dhok 27. To nikech nyako somo kendo en ng'ama dhi konyo, en ng'ama nigi lwete, ok en oyore dho keny. Erokamano. To dilere nyakwar Ramogi Ajwang' joma sani gi to dak adaka gi dhako to ok nyuom. Ang'o momiyo inyalo wacho ang'o ka jaduong'? Odago kata higni 10 gineni. Gima anyalo wacho kuom dak ka ok onyuombino, samoro ng'ama okendoni en ng'ama ok odak achana. Samoro jakong'o marach. Koro wuon ok gony ne dhiang' obende oonge dhiang'. Koro miyo dak aming'a kok onyombi timrega to ok en gima ber. Onego nyako kokendi to nyuome eka iluonge ni dhako. Koro kata ji osedak e yo ma ok ber kamano, to dak adaka to ok ber ne piny. Erokamano wuod Asembo. Nyakwata kapok abiro iri, dadwar ni wuoda Uyoma, wuod Uyoma Wuod Kagwa. Kagwa. Leri nyakwar Ramogi Ajwang' gimomiyo diel ema inyuomoga to ok nyuom rombo. Ee, rombo ikwano ka chiayo mofuwo kuom jamni nikech kata ka ginindo oko to en kama okul e wiye no moninde nyaka ang' ondiek make to diel to luor ok nind e laro. Diel ringo dhi ka ng'ato ponde mit koro wach ok owach ni gima riek emitiyo godo ok ti gi gima raura ma oling' kanyo nyaka wang' samoro kata otoyo noyude kopo notoyo oluwo kanyo. Koro omiyo joluo dwa ni nyuomna mana diel kik inyuomna rombo nyalo lal to diel tang'e ni kiny nadwar nanwang' ka ng'ato. Erokamano jaduong'. Nyakwata inyalo chwale kanyo matin. Jaduong' wuod Uyoma Kagwa ni kare kabisa nikech ing'e ni juogi maricho ema kelo fuwo. Koro kaka rombo fuwo tiende ne en juogi marach. Emomiyo iyudo ka jaluo ok nyal kawe mondo otere ka keny mondo ae jaluo okawe okete kaka gino mana ma koro iyang'e kitimogo dilo mar juogi marichogo mofuwo kaka rombo fuwo mondo oriembgi. Erokamano nyakwata. Jaduong' adwa ni ilere nyikwa Ramogi Ajwang' gimomiyo jonyombo ka giduogo to iwacho nigi ni wiu kik uwil gi uno motwego duka. Uno ni ang'o mochuno ok nyal weya aweya gi dhiang' kuma ji odhi nyombe ni ma koro kendo idok adak kode. Funo nyaka dog godo ema nyiso ni mag gima okowgo chiayo. Koweye kuro to chalo gima ubayo abaya to urawo e dala mikendeno. Koro funono ema nyiso chiayo mane nodhi ni neno otwe gi funo moter. Koro ok nyal weye ma konwang' noweye to yot mondo oor ng'ato mondo oring odhi ome. Kwata inyalo chwalo kanyo matin. Kanyo bende jaduong' ni kare to koro achoro kuonde modong' ma ok ochopo. Unono mondo oduog kode en mana kaka ng'at man kod chiayo e dier dipo. Ka seche moko ogonyo ni dhiang' kata ma ok mar nyombo, ok inyal dhi kod uno manyocha itweyo kod dhiang'. Iweyo uno kanyo ibiro kod mari. Koro kibe isembo chiaye midhi kodo nyombo, to uno mane itweyo go dhiang'no ok iwe kuno nikech ema nichalo ng'ama owe pith mare kucha ne Ramogi Ajwang' okete kamano. Unono bende nitie yorene moko mang'eny ma jodongo kaka wuod Kagwa ok gisekete maler e lela to giwache manie abila kipuonjo kod nyithindo kaka gibiro nyombo e kinde mabiro. Gima unono en unono inyalo twe kode tiend dhako, dhako moyud machach mosebedo ka osiko ringo kata kopade matin to en oseringo. Kendo en dhako ma kata ka ok opade, en dhako ma ok dwa bet e ode modimore, owuotho mang'eny. Koro uno ni inyalo dhi kodo kuom joma riek to itweye kod unde mane nonyuomego mondo koro kata ka koro ipade tibet e tie yath kaka wabet e dalani tiwinjo mana kobodhre na an anyalo akia gimotima ok anyal wuok e dalani an uola to oluorore aluora e dier dipo to ok owuog moa nikech en osetwe tiende. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka bende inyalo twe tie dhako. To mano ere itweye na kidhi nyombo ka koro ilinga kanyo pok idhi nyombo to tweye no tek. Jaduong' tinde waneno ga ka ayie mamaro ni ikawo pesa tiketi basa timiyo ni mae to ayie mamaro. Chon pesa ne onge, maro ni ayie mare ni en ang'o? Chon ndalo machon ayie nene obedo abeda achiel kuom chiayo mokwan ni ma chiach maro. To sani to pesa koro obetie. Koro miyo pesa ikete e basa. Tikwano ne yie en aena kaka chiayo to ochiwe kido mar pesa. To chon to ne ichiwo chiayo nikech pesa ne onge. Erokamano jaduong'. Eh, wuod Nyakabila abe achuti e dhoge no nikech ne wasenwang'o ni wach mit kaka ng'eny kaka dho ring'o. Eh, ma ng'ato ng'ato wacho ni chutna dhoge no, ng'olna dhoge no. Koro kaka jaduong' owachono, aparo ni wiya wil gi penjono matin. Ipenjo ni Apenjo ni jaduong' ginene chon pesa ne onge. Ero kamano. Pesa ne onge, jaduong' opimo ne chiaye ema nene nitie moro mane itengo kaka ayie mar maro. E mano en kare kabisa. To ka nene weche pesa osedonjo, nitiere pesa ma igolo kaka yie. To koro pesa e sechegi ikete e basa. To bahasha no onyalo kelo chandruok e seche ma koro ochopo ni keny okethore kendo koro idwa yalo weche mag kaka ne keny otimre mondo ji owere. Keny ni ikete lela ma ji obet kendo ne kwano pesa. Ka ji neno te ni or okelo pesa mar ayie mokwan ka waneno. To mar nyako inyuomo ka anyuolane duto obedo piny. Jokech gi keyo manonyuole obedo piny nikech nyako en nya keyo ok en nya wuon mare kende. Koro ne nyaka ne gige mokel e lela. Koro ka chieng' moro keny okethore to ka wuon keny cha obiro omo gige to koro ikwano ne ne ikelo pesa marom kama nokwan ka waneno. To nimar seche ma keny kethre ochalo koro doho en court ma koro iyalo mondo ng'ato ka ng'ato oyud ratiche. Erokamano nyakwatawa. Jaduong' kapok wadhi yueyo matin, nitie nyakwar Ramogi Ajwang' ma koro osengitre ni kara adwa dhi nyuomo dhako mondo adhi atweye kik oa. Koro lerne ni kidwa dhi nyombo gin jomage monego bed ni solo kidhi nyombo. Sama idwa dhi nyuomo nyako, inyiso jonyuolni ma parents. To ae isolo jok modok kori kod nyakono. Isolo weteni nikech gin e yuoch nyako ma timbe duto ginyalo timo kuom wach nyargi. Koro kidhi nyombo to mineni iyiero jomoko motegno ma dhi wuoyo kamaro. Ok jok ma kodhi kamaro to gin gik ma gikelo gi ma gikelo to gia. Gibedo jok ma wuoyo mago nyiso jo anyuola nyako kit kaka gin gidak kod kaka gigombo ni mondo dak odhi obedi. Koro mano e gima ne timre ni nyaka ikaw jomoko kata ariyo to mana joma nigi dhogi madhi wuoyo godo. Erokamano jaduong'. To tich wuoro, wuoro en ang'o? Ng'ama iluongo ni babani kidhi kode e keny, en to tichne en ang'o? Baba to ato chon to ne ok anenga ka baba dhi. To tinde to oketo aketa jodala gi nyako wacho ni kibiro to nyaka baba ubi. Mano osenga timre ma koro en gimobiro manyien ma samoro biro nene wuoye dhi tek to bende oyot ni obed witness obede ma koda babu chopo nong'eyo. Yuoch nyako madhi nyombogi to baba gi moro kata baba gi mahie nyalo dhi. Mondo ka chieng' moro kata wach nie court to iwacho ni ma e baba mane obiro kae, mane okelo jamni. Erokamano. Nyakwata inyalo chwalo kanyo matin ae wadil juogi. E weche mag keny go kane gichakore to ne nitie jagam mane nong'eyo wuoyi maler kabisa gi historia mar anyuola mar wuoyi. To nyako bende ne jagam no ong'eyo kite maler kod historia mar anyuola gi kaka osebedo. Koro eka bang' mano nene odhi kod wuoyi mondo odhi owuo. To wuoyi ne dhi mana e simba. Aeto koseket wuoyi e simba kod owadgi mane otere kata owetene mane otere kisera to nyako pod ok luong bi e simba kanyo. Jagam ema ne dhi malo e ot malo to koro odhi wuoyo kod min nyako. Ka min nyako gisewinjrego kendo ochako wuoyo gi wuon nyako. Koro kanyo ema obiro dwoke wach e simba ni koro wanyalo chako go mbaka kod nyako. Koro ne nyako ikowe e simba kanyo kod nyiri adek madhi kode kanyo. Erokamano nyakwata kuom lero ka. Nyikwa Ramogi Ajwang', wadwa ni wadile juogi nikech wawuoyo wach ma keny to keny ni tinde ochando ogandawa masani. Nyombo en ena lweny. Iyudo ka ng'ato ok ni giminyuomo otamre, iyudo ka ng'ato odak adaka maber kaka wasebet kwawacho. TV en gomna maduong' kanyo mar aluf prauchiel ma mano oromo dhok adek. To en samuoyo, koro nyaka wadil juogi gi ngolo moro to wadwa dile kod madote. Jakogelo ogonwa thum ka matin eka wachak waduog. Ero uru kamano. Wachiegni gi kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi kwanono go matut dak kwerewa machon dak ogandawa masani mondo wayud kama yo nolalnwa ogandawa gi tieng' mabiro kik lal kaka tieng' masani. A wadhi nyime kod twak mar chenro mar dhi nyombo kata chenro mag keny. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber. Nyakwata Okogot, sa nyombo ka wawinjo ga jomoko ni josemb dhok, josemb dhok gi seche moko jomoko neno ga ni kawa nadi ni ibana nasemb dhok. Sembo dhiang' ni josemb dhok gi gito tichgi en ang'o? Eh, wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang', josemb dhok ne ithoro keto ojende ma koro o, o, Gichomo kama koro gibe gibro gichako ng'eyo piny. Ng'eyo piny tiende ni gin kijende ma be koro nyalo ng'eyo joma nyiri. Koro ichako wuotho kodgi ka ji dhi ka keny mondo gibende ging'e kaka itimoga weche keny. Ka nosepuonjgi abila, koro sama gidhi ka kenyno, koro sani jowa ohero winjo words moko mag kisungu. Koro matiende niya, itero gi e practicals nikech abila en theory. Koro itero gi kama koro gineno gima nowachnegi abila cha. Mano emomiyo nitie jogo miwacho ni jok masembo dhok. To ok ni gisembo nochagi, idwa ni gichak ng'eyo ni chieng' ma gibe gibro dhi ka nyombo, itimo ga nade. Erokamano. Jaduong' in ing'ama osedak e piny Ramogi Ajwang' ka. To nyombo nitie waneno ga mana ka ji dhi to ji orwako mana sude. Sut ni ochuno ni nyaka rwake kose ng'ato be nyalo rwako arwaka nangane mohero? Ee, mano ni kare. Tiende ni sut ni tinde okaw ni kirwako sut koro eka irwak uniform. To nikech ndalo bende ochopo ma koro en mar rwakruok. Koro irwako lawi maber mohingo lepi mamoko nikech idhi e wach ma mabiro loso future mar kama ulosono. Eh, kata ka en nyombono to ber kidhi gi suit mondo onyis ji ni ah, ochopo e ochopo e ge. Eh, en wach ma koro ng'ato orwakre owe lepe mapile orwako lepe ma special. Nikech en special. Chon kane itin, ka suit ne pok obiro, jogo ne rwako ang'o? To ok ne luwore gi kaka ne ji chalo sani nikech kata jopiende bende ne nyombo. Jopiende bende nyime kucho dhi nyombo mana gi piende. To ae ochako chopo kama koro ji rwakre be maber. Ae ochopo kama koro ji rwako e sude. Kidonjo gi pien kwach ing'ama lich ahinya. Iwuoro ni ma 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 ng'ama Nyarwa oyudo kama ber. Nyarwa oyudo kama ber nikech ne kaka pien cha ng'aro. Eh, wuod Nyakabilo koka rwakruok no ne nitiere piende kaka jaduong' owachono mamoko ne gin gik mitimogo nyasi nikech ing'e ni sama ji dhi nyombo en wach kisera idwaro ber kar kanyo. Koro piende mowacho ma jaduong' wacho ne oting'o pien moro ma niluongo ni ligisa. Mago ne gin piende ma oketie tigo. Koro ka ng'ato orwake to koro ji wuoro ni ng'ane orwako ligi Pien ligisa. Pien ligisa, pien malich ahinya moket nyaka tigo. Tigono ne en gimoro ma ne ber ahinya. Ineno ka kata sani nyiri moko nitie ma koro ti pod tweyo gi e nungogi. Ma kata e tiendegi be sani waneno ka kendo gichako tweyo gi. Koro pien ligisa ema ne itiyo kodo. Nikech e keny en kar kisera, kanyo ok ng'ato dhiye kotar. To mak mana ni e keny mar Ramogi Ajwang', ng'ama wuoyi ne idwa ni mondo ne ogwande. Eh, ne en wuoyi mogwande chal nade koso owuotho goleny ema en ohongo kete owuothogo. Matiende ni tiendene tindo tindo. Eh. Erokamano nyakwar Tau Kogoth. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Jaduong' samoro nyikwa Ramogi didwarie ng'eyo. Ti waneno ka oche kosebiro nyombo to we jamni dala. To bang' kinde matin to yawuoyi othir kod wuon gi ni gidwaro dhiang'. E kit Ramogi Ajwang' yawuoyi ma laro dhok monyuom nyimegegi gi wuonegi gi gin agina kare kose kit Ramogi odagi? Eh, kama ipenjono to ipenjo gima timre adier to en ni jakong'o ema nyalo laro. Ilare gi kijende me dalano ma wigi owilre. To ng'ama ngima to weche duto oweyo e lwet wuon to komiye to bende okawo akawa to ka ok omiye bende ong'e ang'eya nikech mago gigi gi wuon to wuon e wuon gigo. Koro penjo chiayo e ng'ama wuod dala inyalo penje e yo marach ka in ng'ama wiye bende ok ni kare. Ma inyiso nyikwa Ramogi ni dhok monyuom ni nyaminu kata ka babani odhi ologo diche moro e chiro to ok ibi abiya ni ibiro neni dala ka ang'o momiyo igolo dhogi ka to ing'e kaka piny tek ka. Mano kiwacho to ng'ato ang'ata nyalo wuori nikech okawo gire owuon. Okawo gir nyathine, ok nyathini. Nikech bende samoro ibiro nyuolo nyako mibiro nyuom kae to koro kata oonge. Ok obi duogo laro kodi. Erokamano. Kwata inyalo tego kanyo. Ah, Nyithindo ma sani- jaduong' olero kanyo, wadhi mni penjo machielo. Eh, adwa ni ilere nyikwa Ramogi Ajwang' mondo ong'e owinjie ni wakaw ni nitie tinde ogandawa masani joluo ok oherre. Tiyudo ka dhako chuore notho To ka chuore notho to kayuoche oringe. Koro chandre achanda gi nyithinde gi en kende ng'ato owuon. Ma kata kayuoche gi konega to kuom hawi maber nyithinde gi koro bedo madongo boyudo ng'ato omako bade. Sa nyombo, dhakoni kotamre luongo yuochene mondo obi ochamie gi keny gi nyi owadgi dibed ni otimo richo? Wuod Nyakabilo e kit Ramogi Ajwang' e tieng' duto ji nene chandre ga, ji ne tho ga to ji to nyithindo chandre. Mano ne ok omono nyithindo bedo nyithindo nyithind keyo mane onyuolgi, nyithind oganda, nyithind clan ma margi. Nyako en nyar oganda seche ma min mare ochandre kode, min mare no ema nonyuole. Koro nyaka ochandre kod nyathine. To gimong'ere en ni nyathini nitie anyuolagi. To seche mochopo midhi nyuome to koro gigo gin weche mag juogi. Koro nyathi dwaro gweth. To gweth ok onyal nwang'o ka ok obet kod anyuolane. Kama nonyuole marembe nitie manoyikie bieche. Jogo ema nyaka go kom piny. Ma rwak welo ma nyako kelo kendo jodongo kod anyuola mangima mor ni nyuomo nyargi. Koro gidhi olo gweth kanyo. Kanyo ok ne kama idhi ire ng'ato. Nyaka ging'i ni nyako onyuom e yo maler mondo nyargi bende odhi onya e piny moro eka umor ni nyarwa tinde omako piny kaka koro an wuod Mur wuod Kanyala amor ni atweng'a nyabuong' mano nyamur malanga nyang'iya nyakalula ineno kogero piny Owila amor kabisa mago nyikwaya. Jaduong' kanyo adwa ni bende itemie ine ing'iye. Eh, kanyo. Ineno koganda masani ng'ato dhako jaode otho. To koro yuoche ne gikonye, koro chandre gana gi nyithinde gi. To koro ka nyithinde gi oseyudo gimoro, to koro owetene ka ring doluong ni mondo obi ochiem, koro ocham achama. An gima anyalo wacho kanyo en ni ok dokethre gi jo anyuolanego te. Ka anyuolanego kata gin ji ang'wen to ji adek okethrego to ng'ato achiel e igi kanyo to jakorega. Koro ng'ano biro abira to kata jok mokethrego ka Koda ok orwakogi ahinya to owegi aweya gibetie gi witness gima timre ni nyakoni kawuono inyuomo nya dalawa. Koro kata ka pok moro ema ok jogo oyudo to ok rach. Eh, wuod Nyakabilo kamedo tego gima jaduong' owacho. Ing'eyo ni nyakoni min mare ochandre kode mano en adiera. To min mare ni ka Nyasaye okawo bende bang' chandruok kode. Koro e odgi kanyo onge ng'ama odong'. Anyuola ne kaeri seche ma gimoro otimre kuma en nodhi tede cha. Dongi dongi yanye kocha kendo ochaye ni dhako ma onge thurgi nikech jo jo thurgi ok nega. Koro emomiyo anyuola ni ok inyal weyo. Ji dondre adondi e anyuola i mier. Onge kama ji ok dondre. To kochopo gir galamoro to uumo ukawo chandruok moko ma uketo muywarugo uketo piny mondi mondo uum wang' jogo manyalo nyierou kaka anyuola. Koro nyaka nyako ng'e ni en nyar oganda jogo ema bro tieko ne wich kuot kuma odhi tede kopo no onge kod min mare guon gowetene. Erokamano nyakwata. Wuod Uyoma Kagwa, adwa ni ilerie nyakwar Ramogi Ajwang' ni to dhok ka oro obiro e dala bokelo dhok kata ang'wen, dhogi gin ga mag ng'a? Mag dichuo, mag dhako kose mag gi gite? Dhok to Ng'ama ka nigi teko e dhogi? Dhok to mekgi gite to dichuo nigi teko malo mama. Nikech gik moko duto me dalano ikwano kaka mek dichuo koda bel ma nyocha dichuo ok odoyo kosedo ka koro en e gima ikwano ni mago gi joka ng'ani. Dichuo ohingo dhako kod teko nikech en e wuon dala. Koro omiyo kosekel dhok to mekgi gite to hie hie gin mek baba. To kapok adok ir nyakwata, waneno ga ka ochegi ka gidonjo e dala To oro ket diere. Ang'o momiyo oro ok tel ga to en mong'e od min nyako? Ikete ga diere nikech ang'o? To kikete diere nikech en ogaye, en wuon wach ma kawuono ni koro obedo covered, oume. Ng'ato ni nyime, ng'ato ni chien. Ma kata ka ng'ato oba kidi to a suro onego go ng'ato nono ma ok ogoye owuon nikech en to kogoye to weche okethre. To kogo ng'ato nono ma kata konye wuothni titero osiptal to weche to dhi adhiya nyime. Koro emomiyo ikete gadier. Ka kidi miwacho ni kogoye to mano weche tek. Guok to kokawo ori dala to en wach mane? Guok to kokawo Guok to kokawo ore dala to ing'e ni guok ojemo guok dwa nonegi. Ne wan gi ng'ato gweng'wa ka Nagingo nowacho ni guok mokawo maro onego nege. Okawo mana maro monyuolonwa nyako. Omiyo guok be mokawo or mano guok man gi gombo guogno onego negi. Nyakweta Okogot, waneno ka chiemo okel mbele oche e od maro. Ka gitieko chiemo to ok gol ka gibet, giwuok oko koro eka igolo. Ma to tiende ang'o? E, mano en ranyisi no eh, jok, ng'at ma or kod joge mane owuotho kodo gin eh, olosgi maber okel chiemo moromo ma gichiemo ma giyieng' chiemo pod odong' nie wi mesa. Mano en ranyisi mar mondo kik chiemo go gol ka pod or obet. Ng'ato nyalo donjo to koro ranyisi nenore ni odni chan ema nitie kata or dhoge otwo pok ochiemo. Koro onego bed ni chiemo nitiere kanyo ma koro kata ka or owuok to owuok ka chiemo odong' kanyo ma gidok ka giwuoro ni wachiemo chiemo nende otimo nam. Wachiemo ma chiemo odong' ma dine bed ni iting'o ga chiemo ka kuma ji odhi nyombe dine wasomo kikoti waago. Eh, mano e ranyisi mar chiemo no. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Jaduong' wawinjoga kiwacho e piny Ramogi Ajwang' ka or kosewuok e od maro bu wang'e omako rangach oa to ok ogo machiemo. En adier? To ka en adier ang'o momiyo? Mano to kamano. Kosewuok ne odhi odhi Wang'e omako rangach. Wang'e omako rangach kuma odhi wuoke. Eh. Odhi nyaka okadh rangach koro eka onyalo wacho gimoro. Ok ogo machiemo. Ok ogo machiemo e laro ka. To Noduodre, ong'iyo mwalo to ong'iyo malo. Mano to ong'iyo to ka oguti ma jaber ni ma wiye owil od maro dak ilokri ikawe kiwuok. Ng'ato ema kele lawa kode. Eh. An to ok adog chien. Kuma ni yawa kowni bwana cha oguteno. Eh, To kapok adhi ir nyakwata, isedak e piny aming'a. eh. Joluo ne wacho ni or or ok rang wi tado ka en e od maro. Ma to tiende ang'o? Ang'o mane in ga wi tado ka? Ai, mano to kete ga. Eh, wuod Nyakabila wakonyre mano kod to- jaduong' wuod Kagwa. Eh. Eh, ma jaduong' mosiepna. Ing'e be tinde asedonjo e league margi. Eh, wi tado or ok ng'i nikech ing'eyo ni kamaro kanyo kata ka jaduong'ni kanyo nitie gik moko ma gibe ginyalo bedogo ma giritrego e odgi kanyo ma ok owinjore ing'i malo mondo ine. Inyalo ng'iyo tado mine gima ok owinjre ine. Nyalo kelo weche mang'eny. Inyalo po ka or owuok mana gi ng'wech koneno gimoro moluoro kong'aw malo e wi kata ka mol malo. Koro onyalo ringo ma or odhi motamre duogo e ot kanyo. An pok aneno gima chal kamano thurwa. Eh, koro mano mamiyo ok dwa nong'i malo no. To machielo cha ni, ni penjo jaduong' nang'o? Ma mano luwe. Guok. Eh, ne ogudu. Ogudu. Eh, nogut ja Odong' ogut or odong' e od maro. Wuod Nyakabilo kar kanyo adwa nanyis nyikwa Ramogi Ajwang' ni onge kaka ogudu kofia mar or nyalo dong' e od maro. To nimar sama or orwako kofia e wiye, mano en ranyisi ni or, no, or orwako osimbo. Osimbo ok wuog e wi or. Koro onge kaka dodong', dodong' nadi to ok dwa nowuog e wiye. To mano emomiyo jok miwacho ni thino or to kete diere ka. Nitie ji mong'eyo chik mar keny, chik mar nyombo, mothene ma ema nyise ni kik igol kofia no e wiyi kodwa golo gi lwete. Kendo kata kodwa keto tiende no omeno tiende e od maro. Iwacho ni omer ibet ga nadi, bed maber. Nitie ng'ama ng'iye kaka ineno ing'iyo sama ji timo arus cha. Gik midwaro ni ibet nadi, ang'o minyalo wacho, to bende ok iwuo, nitie ng'ama nokel mawuoyo. Erokamano nyakwata. Aneno ka sa emorumo nyakwar Ramogi Ajwang' to ok wanyal we mak wapenji jaduong' ni chon nitimoga nadi nikech nyikwa Ramogi ywak nikech kowuok dalagi to iwacho ni ng'ani odhi chamo gweno ka ot. To kochopo to tinde chae mikuongo ikelo kanyo bopong' iye oche to tamogi chamo gweno. Kind gweno gi chae man monego okuong kit luo ka? Ka iyisie to gweno ema onego okuong nikech gweno ema owacho owacho koda thurgi kucha nadhi chamo gweno. To nikech lony odhi onywaso gik moko mi ka ae to koro ji kia ritre. Koro inwang'o kaka oro donjo to chae gi makati gi mandas gi gine mokwongo keti e mesa mi ji cham maywe machak wuog kata oko mawach ni uneno kaka jogo oritowa mi kata kudwa chiwo gimoro to uik ni udwa chiwo. Koro eka wang' uchamo gweno to ne usemadho chae giri mugo mbekni mamoko. Koro lony emogwenyo gigo to nene kaber to gweno nikech joma nokete nokete ka wach chae mang'eny ng'eny gi ne onge. Nyuka Nene nitie. ne inyalo madh nyuka to nyuka koro ne nere ni ji ok ohero nikech samoro uonge dhiang' mito nyuka pi ok dang' ikaw ni itero e nyim welo. Eh, wuod Nyakabilo wakonyre kod jaduong'. Eh, chai ne onge chon kaka iwacho. To seche mane nyakwar Ramogi Ajwang' odhi nyombo, ne nitie kwong' moko machalo busa ka. Nitie nying gi jodongo ong'eyo. Mane, mane imiyo oche kwongo giyweyogo kapod ok okel chiemo. Kwata sama maneno ka ong'adowa Eh. to weche mwawacho gi nyikwa Ramogi wabiro medo dhigo nyime sama neno korumo. To ok, pod ok wagik ka chenro ni pod biro dhi mbele weche mege keny. Akwata wach maditiekgo. Atieko nyikwa Ramogi Ajwang', kawuono wantie e piny Uyoma Kagwa. To Uyoma kaeri wantie gi osiepewa. Osiepwa JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a, mano wuod Lweya. Mano juok abila mapek. Kane adonjo piny Uyoma to nyaka luong juoke. Gosiepne ma koro nyo Nyasaye okawo owadgi maduong' iluongo ni Bernard Awino Kibrit wuod Gem Rangwe. Mago gin juok abila mapek. To kod wuoth mane wawuothoni, ing'e ni en wuodh joseme. Nobi nyuom nyako madhi gero seme piny Nyikal. Koro nyaka waluong nying wuon dala. Iluongo ni Dr. Engineer Professor Francis Odhiambo Aduol, mano wuon dala, mano Vice Chancellor Technical University of Kenya. Erokamano nyakwata. Jaduong', wach wawuoyi wach mar keny. Wach man maditiekgo kijiwogo nyikwa Ramogi mak dwa nyombo. An to aonge wach mang'eny en na ni nyombo ma kamae en nyombo mar nyasi kendo ago erokamano ahinya nikech nyombo osetimre ga e yore moko maricho ni nyako ng'ere gi wuoyi to po ni koro iwacho mondo okawe to mae to en nyasi ma itime maket koda pichni ma omiyowa mor kabisa nikech ok wasenga timo kama. Wang'eny gi nyiri to nyirigo ok osetimre kama. Koro ma kaka otimre ni nyaka wa, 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 wa support kendo nyaka wago erokamano ne Nyasaye kuom timo gima kamae. Erokamano jaduong'. Kigoyo oriti nyikwa Ramogi gi pakruok, pakri koro koro walor. Aja Kristo tiyo pakre nang'o? Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber nyaka kendo wachop e chenro machielo. Ma ta chenro iluongo ni Okinja Makambu Jaote Juogi. Ero uru kamano kuom kawo thuolo kuneno chenro mar abila e Uyoma Kagwa. Wang' lelo nyakwaro wino, odonje tinda wera ming'awo.